imiyogi makare. So pok waneno ka camp ma ji odake ma wacho ka obedo gi outbreak mag diseases. I think mano timore nikech the strategies mwatiyogo jomwa post kanyo mwa dhi matimo negi education, matimo gi treatment, mamiyo gi ratios, foods and ratios every now and then. Koro mano waduoko kamano for that. Iwacho kanyo makare ahinya kendo joneno mago binaneno ka oro ote mopogore opogore, ote ma kamago wabiro bedo kwasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak mar odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, wachni mar oula en wach ma wanyalo wacho ni timore higa ka higa e kinde ma koth chwe. Kalore ni nyaka sani koro migawo ma koro chal mar kor lwasi nowacho ni ponono koth mago miluongo ni long rains biro bedo ka chwe e kinda dwe mano mar adek nyaka dwe mar abich mano ma higa ni. Wanyalo wacho ni en thuolo malach ahinya. To wang'e ni kinde mang'eny kuonde ma ji ojote, mana kaka isewacho ni e kaunti ma Migori kono untiere kod Chiefs Camp, kama bende uketo tenge mar mondo mi ji odage kata ji ojote e kinde ma koro ponono pi oula ogologi e miechegi mopogore opogore. Wang'e ni kopogore kod mano jomoko jotga kata kuonde mag skunde, wanyalo wacho ni sani to koro skunde olori. Kata kamano e kinde ma koro skundi biro beda ka iyawo. Bende ponono uketo ga chenro makare mar neno ni e kinde ma jogo owuok e kuonde ma gijoteno, bende uketo ga chenro makare mar neno kaka gidok e miechegi kama ponono ka koth osedok piny. Kose gidak kanyo nyaka koth rum, nyaka period mar koth rum te, kose gidak adaka kanyo kuom kinde matin kende, to kendo ka koth ochok to gichako gidok kuonde ma gidake. Kennedy. Erokamano ahinya. Disaster oula kata pi mabiro mang'eny bang' rains kata ka aora opong' ma banks gi break en management machakore from planning up to weyo ng'iyo ni sama jogi odok nade. Nikech king'iyo supplies kata mwamiyo jogi, ibo neno ni supplies mwamiyogi ok en up to chiemo kende, en nyaka nets, nyaka blankets, nyaka mattresses mabiro konyogi ka koro giwuok, koro gidok, nikech magi nobedo nokethore ne giongego. To nawacho kendo apod anuoyo ni communication, risk communication, miyo japiny empowered mar ng'eyo ni ka gimoro timore tatimo kama, onego atim kama, ok onego atim kama, mondo abed safe, mondo jogo obed safe, mondo kik tuochego wayudi. Mae en continuous throughout the entire circle mar management mar disaster, nikech ma disaster. Koro as a government, ka wuondi ni wabiro miyo ng'ato lo kamoro ok wami, gidok adoka kama gitie to wa empower gi, wamiyo gik ma gidhi chakogo ngima kuma gidhieno. Kendo mano nyocha watimo. To bende nitiere chenro ma ponono usebedo kuketo piny kalure